Walter Nyambaga, kopo ni winja, penjo mara en ni kweth mar Kenya Kwanza seyo Azimio kuom ng'anyo manyo obedo gi mutni gi tungni ma kagod kacha. Gin to giwacho ni ang'o mowinjo bed ni itimo, kata piny owacho owinjo bed ni keto ang'o mar neno ni ng'anyo ni obedo mar kwe, kendo obila ok otiyo kod yo moro amora mar teko kata diro kuoyo wang' jopiny. Kwethgo mag Azimio oloso mopogore opogore e liare mar od bura ma kawuono niendi, kendo bende gidhiyo nyime kod kwedo okang' mane okaw kod obila e kinde mane jong'anyo dhiyo nyime kod chwalo dwaro margi mondo mi owinji motenore kod kata mana pek mar ngima, kendo yawo kuku mag duto mag duol matayo yiero pacho ka ma dholiech dendo ni Sava kaachiel kod mago mamoko. Kweth mag Azimio la Umoja oluwo ni obila nyotiyo gi teko mathoth ahinya kuom oganda ka e kindeno bende mago ma Kenya Kwanza bende luwo ni chenro duto mag ng'anyo ne ok onyuolo olemo moro amora, kendo gisundo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo mi koro ketie giko mag kit ng'anyo maketo kod magi. Gi sechegi wago mbaka mana kod moko kuom jo od bura mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance, moluor Mheshimiwa Samuel Atandi, machiegni kuom loso kod Ramogi TV kaendi. Mana machuok in abro penji ni to ugolo twak kendo ukwedo okang' mamalo yo ma obila nyo otayo godo chenro duto mag odiochieng' manyoro mag chiwo arita ne jogo mang'anyo to kendo bende rakruok. Erokamano ahinya. Oda nawach ni ng'anyo ma waloso nyoro en ng'anyo ma watimo kaluwore gi chike mani sheria ma piny kae moyie ni japiny nyalo wuok kendo nyalo timo ng'anyo, to polis nyo owuok oko gi teko mang'eny ahinya mogoyowa gi lisase, ogoyowa gi tear gas, otoyo mtokniwa. Omiyo ok en gima ber ahinya. Wadwa ni mondo joma ni sirikal ochiw luor ne chike man Kenya kae moyie ni ng'ato ang'ata mondo otim maandamano kaluwore gi sheria. To Mheshimiwa, nyigeno ni kuwuok Serena to unyalo dhi State House. Ang'o manyo timore mudolo mana kona, nikech koro iwacho ni chal ka gima gino masiemo map nyo osiemonu mana ni State House ni yo easily? No, ne ok wawacho ni wabo dhi State House. Donge inyalo winjo ka baba noloso Jumapil, nok owacho ni wadhi State House. Yes, so State House ne ok wadhiye, but nyo wadwa dhi town mondo wawuoth i town mondo watim ng'anyo i town Nairobi City. But all in all, gima adwa nawach ni ng'anyo wa nonyo faulu nikech ne en holiday kaka ne Raila olande, to nyo en holiday adier nikech onge biashara manyo timore Nairobi kae kod kuonde mang'eny kaka Mega, Mombasa, kata mana Murang'a nyiwinjo kondik ni onge ohala manyo dhi mbele kono. Omiyo wan nyo wafaulu kendo warito chieng' wuok tich kendo. Mheshimiwa, ichayo jogo mang'anyo kuom ketho mwandu mag jopiny kendo bende rocho chenro ma seche moko iwacho ni, kendo moko kuom jodito osewuok oko ka koro kwero ni okang' manyo okaw kod jok mang'anyo mar rocho mwandu inyalo kwan moko e gwenge ma Kisumu kod dier boma. Ote mane ma in go kuomgi? Joma ng'anyo ok keth mwandu jopiny. Joma nyo oketho mwandu jopiny gin criminals, gin joma richo. To gin joma polis onego bed ni makogi to tweyogi. Wan ng'anyo ok waluongo ni mondo waketh gik jopiny. Ng'anyo en ng'anyo mwatimo peacefully. Koro joma nyo oketho gik jopiny gin jokuoe monego mak, to kik wach ni ng'anyo ema nyo omiyo jogo timo mano. Ginyalo timo mano kata ka onge ng'anyo. Donge jokuoe kwalo pile kata ka ng'anyo onge? Yes. To kiro giluon e kinde mobila nyo temo tamo oganda mondo odonj kuonde moko mag wang' apaya kaachiel kod bombe mamoko mopogore opogore, nyi tiyo kod iro malungo wang' kaachiel kod kata mana mako moko kuom jo od bura. Jo od bura go osewuok oko kawacho ni nyo omakgi ataro mar tok chik, kendo obiro dhi ndiko ne bad migawo matimo nonro mar okwach kich pacho kaendi mondo mi ochak timo nonro ne moko kuom obila manyo ondhiyo jo od bura mamoko to kod rowere manyo timo ng'anyo. Ma to koro dwa chopo oganda jo Azimio kata jore mag Azimio kanye kaachiel kod jo od bura giendi? Wadwaro ni mondo wakwer gik maricho mitimo gi sirikal. Kaka joma nyo mak, kaka nyo mak Opiyo Wandayi nyo mak ka wan kode. Sama nyo osegowa gi tear gas, waywayo wangewa to gidhi to gimako Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi nyo onge kosa manyo timo. Omiyo jogo mako ji outside chik mantie, omiyo nyaka wa protest. Ok wanyal weyogi ni gimako maka kamano. Omiyo wabiro protest kendo wanyisgi, wasomnegi sheria kaka sheria wacho. Ok oyieni mako ng'ato maonge kosa motimo. Okay, ka koro aweyi mondo idhi, nitiere joket mwandu ma koro ni kod luoro. Kaluwore kit kaka chenro mar tayo ng'anyo niendi osetamo kata ok obedo e yor kwe ahinya to alwora mar dho wadh nam Lolwe. Wan kod ranyisi adek mag machalo kaka bengi, magawa kaachiel kod kuonde moko mag timo ohala mopogore opogore. Ote mane inyalo bedo godo kaka jatelo ma bende seche moko bedo e kinde mag ng'anyo gi? Joma kelo mwandu e piny kae ginyalo mana kelo mwandu e piny kaka ka Kenya en piny maber ma en piny ma sirikal luwe sheria. To piny ma sirikal mobetie ofis en sirikal mokwalo kura. Mano to ng'ano manyalo kelo pesa mwandu e piny ailano. Omiyo joma oringo go gin kare, onego giring gidhi nikech ok ginyal kelo mwandu e piny machal gi kaka marwa ni chal. Omiyo an ayie kodgi ni ka sirikal ok luw sheria, sirikal molos olos tok chik nikech en sirikal ma president mokawo loch okawo loch gi thuon gi kokwalne kura. Jogo dhi pinje moko mantie kwe. Erokamano mheshimiwa. But ibiro yiena mondo mi koro alor mondo awachie Kiswahili matin. Ramogi Nyambaga ne dwa lidho Kiswahili kanyo, kata kamano yo mar tudruok pod chal ni